Kachiel. Kennedy Obuya, achak kodi. Cleophas Malala en jagoro maduong' machon. Mano mara duond bura mantiere mar UDA. Yes. Kendo Wamushomba en jaod bura mantie kanyo e duond bura mar UDA kendo jaod bura mag Githunguri. Weche magi wacho ok gin weche moko ma inyalo kaw malight. Tiwinjo kanyo kiwacho ni ero jatend piny Kenya giwuok oko mar sieme to poko wuok ayanga ni en ng'ama dhiro jok mage kata jok mage. Statements abila gi keyudo. Debed ni o confirm ni adieri paro ni wuok e UDA ma achiel intiere ni. To debed ni jomoko ema kia ni weche gi dhi mbele kecho mamucho wacho kata jok mago signature gi. Gin jok ma nodhulumu gi. Gin jok mage. Ngani gimo en joy sani. And the freedom mar multi-party democracy. And an adwa go erokamano kaka ja UDA ne party leader mara ni okogag freedom of expression. Ne ng'ato ka ng'ato ma ja chama mara UDA nyalo wacho pache moko luonge mobedo fined ni no wacho pache. Gima adifa go gi jogi strongly. One, nachako question kaka ja UDA intentions mag deputy president marwa. Sama no chako one man one shilling vote. Kai emana ng'iyo ma neno kit wuoro moro ma ok consider challenges more spread across Kenya as a nation. To kang'iyo body language mar jotelario muwuoyo Malala kod Gadhoni wa Muchomba. To gi former women rep moro be aneno lelo wuoyo ka. Aneno ka jogi keto deputy party leader marwa on gimi wacho ni self destruction mode. Ng'ano okawo bunde ochieko e chonge to mako triga ogoyo. Osegoyo mokwongo miss kendo chako manyo chonge kendo odwa go kende. Ang'o miya wacho kama? Nitiere autonomy and independence of all arms of government. Gachagua is a member of the executive. To kiyudo yuarruok moyuarego gi ochalo ng'ama gag freedom mad leadership mad the legislature. Nikech attacks mage te eno attack od bura. To samo attack od bura ni minyiso ni ok oluoro independence gi chike marito od bura. Nikech ang'o? Achiel kuom tije jo od bura en oversight. E oversight ka chiko yiene od bura mar discuss conduct mar jatich sirikal mora mora. Achiel kuom gi en president gi jalupne. Kaponi giyudo ni jotelo ariyo gi jatelo mora mora obedi Rigathi Gachagua obedi Dr. William Ruto ni giyudo ni jogi o violate katiba mar Kenya. Chiko yienegi mar discuss to impeach the deputy president. The deputy president onego respect the autonomy and independence of the legislature. En kaka jasiasa gimo nyalo timo kuombe mondo insight kendo evoke more emotions mag oganda moaye mama sawa. Onego beno manyo wabunge, oricha watu wabunge musiepege machalo mawuoyo magokoko ka. Nikech jopiny ka kaka an gi in wan waonge teko mare discuss mondo wavote no or yes impeachment mag Gachagua. To kaka duond bura mar UDA. Yes. Paro moro amora ntiere ponono mosewinjo mar romo mar twak e wigi machalo kamagi koso mai wen mana jatend piny Kenya duogi. Party leader marwa is on record kamora mora poko wuoyo ni mondo mi otimana nade Gachagua obed impeached. Wan gigi wawinje e mbui to wanene wang jowi ka Gachagua himself gi jomo luore nikech sama awuotho kodi ti iwacho ka chunka to nitie gibilo ni right of reply to kaduok ka wacho ni oyo kanye kiere an ng'ama do impeacha wango miso ni confirm magi gin attack dogs magi. So wan kaka jo UDA as a party impeachment mag Gachagua wakia. Aya. Make kanyo.